Erokamano. Adoni react to mago mapio pio. Aparo ni wach immigration ma engineer Lazarus wachono immigration one kwa way immigration. In fact, we are not interested in immigration. Yes. One interested in ngat moro mabiro loko ala town ka. Yes. Trade and small trade and devolved function. Trade and devolved. I mean, jakomo joka pile nigero markets is a devolved function. Koro national government that aspect kende. Ame order control jogo. Ni evidence akia kumane Lazaro neno ni wange evidence. Kechi evidence wakata mana motion wangeni kata mana charges wa. Poko winjo ni charges wa mange. Ame koro wajo ni gini. View je Wadhi bet kodu. Wadhi luongo editors forum. We are going to sit with the media. Yes. This is not our fight. Wadhi hand over ne jopiny. My material money one go. Okay. My evidence. How can we be partners? Okay. Mondo wa keep jogging check. Okay. So who was taking over? One in impeachment motion money one day ko ne temugolo jareyo. Governor gijalopne. Kejalopne wasetemo katamana reach out to. Mondo wabed kode piny. Mondo wanyise ni ka gik moko ok timre kaka timore ni. Kaka ok timre ni. Why can't we find ways maybe tiyo gi office no? Kech mano office of the governor, tik nyaka gi deputy governor. Watiyo go mondo wakonyre mondo wakony Nairobi. To en mosebedo disconnected molo ngata. Kore no complain mani no mani governor ntie ni governor ko travel ni to no mani TV. Nikia eno ko ngera ni governor wakone ni dise onge chieng mose petition kana mana assembly di chiel ni governor sideline ne activities. Koro wakone ni in gi governor Sakaja odheyo. Okay. Koro in that structure ngat